Karawe mana matin kuom dhawo matimore mar kind Amerka gi Iraq. En adieri makende ni impact osechako bet nikech nye ineno ka kata ndekewa machalo kaka Kenya Airways nyo oseng'ado trip gi kuonde moko machalo kaka Dubai. Mago gin affect uchumi mar piny nikech sama o, koro traveling onge iyudo ka gigewa mang'eny mamoko. Omiyo an dakwayo ndakwayo mana ni gigi duto wawene mana Nyasaye. Nyasaye nonego paro piny mondo kwe obedie nikech kuma kwe nitiere e kuma dongruok nitiere. Omiyo ka kwe nitie to wang'eyo ni weche biro dhi maber. To dhawo ni kodhi mana kaka owadwa Kong'o osewache, kodhi mang'eny to wadhi winjo liet kendo gik moko dhi idho. To maisha duto mar dhano chakore gi mafuta. En kumoro amora ka mafuta no oidho to ngima mar japiny idho. Wasebedo e difficult time kaka ndalo mar corona, nyocha ineno kaka piny nobedo matek. Oe wakwayo higa mokalo be nye en higa ma nye dhano oywak kabisa ochumi nye tek. Ne wakwayo Nyasaye ni oparwa mondo okel kwe e piny nikech Nyasaye ema nyalo kelo kwe. Okel kwe e piny mondo jogewa owinj maber kik wachak wakal e difficult time. Kara katieko e wechewa mag siasa, daher mana wacho ni our chair Siklia party kaka iseklia ne kendo tek kendo aneno ko okedo matek gi our party leader Dr. Oburu Odinga. Mak mana gima daher wacho ni kik wabed leaders mago agogi gi ahinya. Wabed leaders mohero accommodate ji kendo wakelo jogewa together gi dialogue ema biro konyowa. Kwago agogwa ma jogewa moko ringo to ok wabi bedo gi ngufu kaka oganda. Daher wacho ne gavana na katieko Watieko koro. Katieko kabisa. Saa adek oseromo. Daher ga wacho ne gavana na ni embo tem lobby noa kaka gavana ma Wanga lobby. Nyocha Erokamano neno ka ahinya. koro Nyamita kone ni some gik Erokamano misatimo. ahinya, Tame. erokamano ahinya. Erokamano. Agoni erokamano ahinya kuom biro e twak okinyi ma kawuono nyakwar Mgajwang'. Kata kamano, we warito wane ane ni lweny mano mar Iran gi piny Amerka ni to biro bedo ka kelo midhiero maket kod mane. Par ni nyaka gi sani, nengo mar mauta mano mar taya, petrol gi diesel. Par ni duol mar EPRA jaloko nengo ma kamano dwe ka dwe chieng' tarik 14. Koro, wang'i anena ni chieng' tarik 14 dwe manyien, nengo go biro bedo ka ringo e yo machal nade. Yiena mar mondo imake gi kanyo, kawuono en chieng' tich ang'wen, manyiso ni akelo ni chenro mar pok opogore bang' ma. Pok opogore.